895,232 manotimo penj mar klas 12 ma KCSE higa mokalo, jopuonjre madirom 250,000 oyudo thuolo mag kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kaendi. E kwan ni, mbalariany mag piny owacho omi jopuonjre 134,743 ka mag ji giwegi to mi jopuonjre 18,558. Kaka Judith Omondi lero, ni jopuonjre manyalo gombo loko mbalariany moluongie ibiro yawnegi mbui dwe manyien mondo gitim kamano. Bang' rito kuom dweche ma hawa auchiel, jopuonjre manyicha otimo penj mar klas 12 higa ma okalo oyudo duoko mar kuonde tiegruok ma gibiro riworego chak dwe mar 8 higani. E kwan mar jopuonjre 890 mane otimo penj mar KCSE 258 oketie kuonde tiegruok ma opogore opogore e pacho ka. Kuom kwan ni mbalariany mag piny owacho oyudo jopuonjre 134,743, mag ji giwegi oyudo jopuonjre 18,558. Kuonde tiego tije lwedo mag piny owacho jopuonjre 63,921, ka kuonde tiego tije lwedo ma ok mag piny owacho to oyudo jopuonjre 3,963. Kwan ma jatatije mag KUCCPS koni nyalo medore. KUCCPS was guided to align, which meant that we had to remove English and mathematics as requirements, and because TSC requires that you just have a C+ and 2 teaching subjects. A lot of students apply for that. I think it has the highest. We have, over 30,000. Over 30,000 students have gone in to pursue education. Bende kuonde tiego jopuonj sekondari rang'iny mar diploma oyudo jopuonjre 734, matiego jopuonj primar oyudo jopuonjre 9,529, ka kuonde tiego jolony e weche thieth KMTC to mi jopuonjre maromo 19,653. E atamalo 85 mag jopuonjre mane oyudo C+ kadhi nyime, atamalo 76.2 ne oyiero digri kata atamalo 8.8 to ne odhi e rang'iny mar diploma. Higani jopuonjre mathoth oyiero timo course mar education kalure gi chike mane ombeki kod duol mar KUCCPS. Ministry of Education TVET institution, we had 63,921. Now I have put a star there because we allow students to also walk into the institutions of their choice, the TVET institutions, and then we validate them later. So when I put a star there, it means we are still receiving the students who have walked in. We are yet to validate them, and this number will go up once we validate the category we call walk-ins. Duol mar KUCCPS osingo mar yawo mbui ne jopuonjre manyalo dwaro loko mbalariany ma oluongie, ka migawo mar somo to kwayo jotelo mag kuonde tiegruok mamalo mondo mi or ote ne jopuonjre duto ma bende biro chako oro kwayo mag hola dwe manyien. Following the successful completion of the placement process, I direct KUCCPS to immediately inform the applicants of their placement results. Further, I direct vice chancellors and the principals of colleges where students have been placed to engage their prospective students, parents, and guardians and inform them of the reporting dates and other joining instructions without delay. Judith Omondi, Ramogi TV.